mag piny te. Ma America, ma Middle East, ma Europe. Australia, Europe, nye gimenyo Africa. Africa. Pinje te mag Africa nye menyo Kenya. And menyo Kenya no miyo Kenya picha maber oko kocha. Koro en tich matek manye ker kaachiel kod team ne duto otiyo mondo mi wabed gi summit. Ang'eyo ni nyakalondo mar Ramogi osetemo fwano ne jopiny kabisa gigo manyoketie e kogno. Ogirimiti go manye jo Kenya kaachiel kod piny mar Ufaransa okete kokgi. Ogirimiti go namba achiel, joma ng'eny penjo ni to pes mwawinjo mang'eny billion dola billion 27 gi. Dipo ni magi pesa miolo koso gin pesa mage? Ooyo ngang', ok en hola. Pesa no onge hola kata simone e iye. Mar ariyo, pesa no ok en pesa mabiro Kenya kokadho e bengi cash. En pesa mabiro e ang'owa e investment. Keto mwandu. Keto mwandu. Koro pesa ma billion dola 27 miwinjo manye owach ni France dwaro kete mwandu Kenya ka, madwa time investment no, en pesa mabiro through investment. King'iyo mokwongo port ma Mombasa. Kwakawo kuom ranyisi port ma Mombasa, en achiel kuom gigo ma nigi tek ahinya piny Kenya ka, nikech port oting'o pek mar pinyni, nikech kanyo kuma gik mang'eny, mwandu te ma Kenya kama wuok oko thothne donjogo. To be mano e kuma mwandu, thoth mwandu madhi Uganda, madhi Rwanda, madhi Congo te donjo Kenya ka. Kenya rangach maduong' ne pinje mag Afrika gi ma ugwe gi masawa. Mana adier. Koro ibiro yudo ka nikech mano e rangach ma mwandu mathoth donjogo, kendo piny kaka Uganda, Rwanda, DRC, Burundi, thothne nearly chiegni atamalo 99 mar mwandu te mag gi madonjo e pinjegi kadho e port no. Koro port no bedo ka bedo ni orom kaka orom no, oduong' ndiyo, lakini tich momiye pek chiegni oinge. Koro manyiso ni port no nyaka med yawe obed maduong' mondo mi tije mang'eny obedie, joma tiyo medre. Ka joma tiyo osemedore, onyalo bedo ni orwako mwandu mathoth odiechieng' kodiechieng' mondo tich obed mayot. Kata kidhi kete mwandu ma jo France biro go, nitie kambi manyoseyie ma be gin tayari, giseikore keto mwandu gi mondo mi gitim gima iluongo ni port expansion, mondo med yaw port no. To ok ni jogo kende maketo mwandu gi, nitie atamalo ma giketo, nitie atamalo ma Kenya timo nade? Keto. Keto. To sama mano otimore, ipan oganda marom nade mabiro yudo tije kanyo. So wang'iyo ni to sama watimo expansion mar port, momed yaw port, manyiso ni dhano buora biro medo yudo tije. To ka ji yudo tije, manyiso ni jogo maonge, kwan mar jogo maonge tije timo ang'owa? Dok chien. Apan mano ber moloyo. Yes. And kichak ing'iyo, nitie kata mana weche mag uso mag mwandu maa e puothe machalo kaka chai, machalo kaka gigo mopogore opogore, maua, olembe mitero kocha. Ni nitiere winjruok ogirimiti manye gikete kogno mondo mi Kenya oyudie thuolo makare mar tero mwandu gi kanye? France. Yes. And sama gitero mwandu gi e piny France, manyiso ni kanye watero samoro maua kende, maua kende to wadhi medo gi chae. To kanyo watero maua gi chae to nitie gino mabe wadhi mede. To gigi kanyo watero no miwa mana chance mar tero kilo 10 mar maua. To manyiso ni sani wadhi tero kilo moingo 10. Manyiso ni jopur maua nyaka medre. Kata kok omedore to jogo mapuro maua sani nyaka med acreage margi mar pur nikech koro chiro nitie. And mane kaka piny dongore. Yes. Koro